Mag apaya e kindeni. Ka wadhi nyime ni jowuoth e tesend nyamburko ma Kisumu ywago nengo wuoth ma sani oidho malo ka bende giywak ni geche madhi e gwenge mopogore koro tin kaluwore kod kwan mamalo mag jowuoth. Ripota marwa Veronica Arogo notwak gi jopiny ka gikwayo weg nyamburko mondo oduok bech wuoth piny mondo giyud kaka gichopo pacho. Jowuoth opong'o kar yiengo geche ma Kisumu ka girito geche materogi pacho, kata bed ni gechego tin. Jogo ma tekogi okonyogi yudo gari kata kamano, nigi pek machielo, bech wuoth ni malo kendo ketogi e mino kod kondakta. Aya Kisumu tadhi Migori. But sani fare oidho sana compared to other days. E sani kuma ne wadhi gi gimoro 600 Migori sani it is almost 1900 kanyo. Koro fare oidho sana. To koro ni mano obedo cost gi nikech rach nitiere sana joma travel odhuro sana sani. Ne jogo mapok oyudo kaka donje gari, gibedo bathe ka girito bech wuoth odog piny maromo gi pesa ma gin go e ofukogi. Ayudo ka ji ng'eny moloyo kaka pile. Atemo juu chini mayudo nafas sani an e gari lakini fare to giidho oidho oloyo chien kaka yande en ka chon. Ka chien cha nyocha seche moko wanyalo idho gi 300 ka giidho ahinya to 350 but sani korka chopo e stage ayudo ka en 500. Kata bed ni jowuoth ywak e wi bech wuoth, derepe kod kondakta to nigi mor e wi ohala ma omedore e kinde ma jowuoth thoth. Awacho ni kawuono biashara ber kabisa e stage wa ma Kisumo ka kendo abiria donjo sawasawa, waneno ka tich dhi maber kendo abiria manyocha ok wanwang' wanwang'o e yo makare sani. Kawuono waneno ka abiria laro alara gari. Gimedo ni kata bed ni jowuoth madhi pacho odhuro, geche maduogo e boma ma Kisumu to daso adasa joma giting'o. Jowa biro mana ng'uono kodwa matin nikech sani jok mawuok dala e reserve kabiro town onge. Koro ng'eny geche wa giringo one way. Mawuok Nairobi sani joma dok Nairobi onge. Ka in kata joma wuok kata mana Siaya kabiro Kisumu tin kabisa. Koro nyalo chuno jowa mondo samoro gimed nengo matin mondo gi compensate go weche mag fuel ma giringo nono ka giduogo town. Kata obed ni jowuoth ywago nengo wuoth mani malo, chunogi ni nyaka gichop dala kaka ne gichano. Arogo Veronica, Ramogi TV.